Erokamano ahinya Steve Biko ka intiere e kaunti ma Siaya kuom lipot ma jaberno. Ka wadhi nyime en ni gavana ma Migori Ochilo Ayacko okone jotend ODM mondo owere kod nyiso dwaro mamoko manyien kuom jatend piny William Ruto mopogore kod mane giwinjore kod mosenindo Raila Odinga. Ochilo mane wuoyo e kinde mane ochiwo ler kotenore kod nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga mibago e kaunti ma Migori odiechieng' ma kiny e alap ma Sony Green Stadium Awendo wacho ni tend ODM onego ket e maino e tego duond burano ero. Mar 11 higani wabro bedo gi thuolo makende kaka jo Migori County ma wabro timo lemo kendo rapar mar jatendwa manyocha owewa Raila Amolo Odinga. Watimo kamano nikech jogo duto mang'eny e Migori County ne ok oyudo kinde mondo wachop Nyayo Stadium kama ne olemne, mondo wachop Kasarani kama ne ringre, mondo wachop Kisumo ei stadium ma Kisumo kama ne one ringre, kata chopo e iko mare ei Bondo Kang'o ka Jaramogi.